na joket mwandu manitiere pacho kae mar mondo mi kata obedo ni koro gine ma gi manage kambi makamano to at least ginyalo bedo kod interest mar jo Kenya CPA. Erokamano ahinya Joyce, ing'eyo na winjo kaka the former Chief Justice of Kenya Maraga wuoyo weche mag privatization mag kembe ei Kenya ka. Gima nyalo wacho mokwongo ni assets mag jo Kenya kata gin strategic or not pod gin mwandu mag jopiny. Omiyo gima gombo ga ni mondo watim kaka jo Kenya en ni seche mwaloso chike wabedo ga very keen mondo mi ka chik ni chieng' moro biro mbele kanyo kadwa hinyo oganda to kwaywagi to opportunity manomiwa mondo mi walos chikego nikech adieri kani yudo the Privatization Act ma 2023 nokale mapiyo kabisa to no establish the process of miyo miyo migepe adek teko mondo mi ota process mar privatization on behalf of Uganda. Mokwongo nomiyo teko ahinya the cabinet secretary mar treasury mondo mi ochung' ne migawo duto ka gin gi paro ni ginyalo kawo kambi moro usi kata inyalo kawo moro tikete lwet japiny. Mar ariyo ne nitiere gima nobedo established e act kanyo maniluongo ni Privatization Commission iwinjo to National Treasury bedo appointed gi executive. The Privatization Commission bedo appointed gi executive. Then the stakeholders manitiere nikech in terms of representation mag views magwa en inyalo kawo views ni inyalo wacho gi kaka wacho gi directly ni kata inyalo kawo views ni tiwacho indirectly through the elected members of National Assembly. National Assembly nomiye mana migawo mar ratification. To ratify a process ok en ni approve yie kode. Ratification is not approval process iwinjo. Koro komi migawo mar bunge mana ratification to gikalo go chikno magi e chike masani ka koro wan gi to pod waneno ka nitiere migawo kaka hinyowa koni gi koni. Koro mokwongo anyalo wacho ni privatization mar Kenya Pipeline ok orach to be ok ober ahinya nikech mokwongo is a strategic asset mar Uganda. Mar ariyo en a monopoly. Monopoly tiende ni onge kambi machielo matimo services kata offer those services mopogore gi Kenya Pipeline. Kigole lwet sirikal ikete lwet ng'ato owegi onyalo kawo moyud the product makoro are monopolized service koro en e lwet ng'ato owuon. Tinyalo yudo ni like the petroleum and gas go iyudo ka oganda mang'eny rely kuomgi. Koro it can be subject to abuse kotime transparently ma structures oket in place kaka wanyalo control the private investors mabire Kenya ka mondo mi wa cushion against adversities manyalo bedo ni donjo kuom oganda. To gima nyalo bedo go maber en mana chiel ma sirikal timo. Onge gima sirikal dhi yude ber mar uso Kenya Pipeline kopogore ne gidwaro pesa mondo mi gidevelop go other infrastructure. To ato ne pache gimomiyo nadwa ne ang'eya ni when this thing is published in Kenya Gazette ang'o mane miyo National Treasury kik kawo pesa mang'eny okete Kenya Pipeline mondo improve the capacity mondo mi jo Kenya nikech ne en gima wayudo ne en ber kendo noloso pesa to ne wan gi capacity nikech at National Treasury level wan gi budget over 4 point something trillion. Kane en state corporation maloso pesa ere gimomiyo Mbadi sani ne ok nyal neno nikech this process was started by Njuguna sometimes kane pok Mbadi odonjo. Ang'o momiyo ne ok gine ni kane corporation ni to loso pesa to pesa gi memo dwaro kaka sirikal instead of kawo pesa kuome ni dwa establish go another infrastructure ne ber mondo mi improve ne capacity no nikech the only thing ma nyalo bedo ni is a problem in inadequate capital mondo mi expand godo mondo mi otim giche nyadiriyo nyadidek. Koro waneno mane the only benefit ma jo Kenya dhi yudo en kawo pesa mondo mi improve go infrastructure. To the only problem ma wan go kodgi dipo ka ng'at modonjo kanyo binafsi nikech kobedo major shareholders nitiere majority rule e kambi to gi minority interest. Seche ma sirikal osebedo a minority shareholder onyalo mana tiyo gi executive powers mage but under Company Act
to koro oonge teko kuom meetings mang'eny ma koro Kenya Pipeline dhi bedo godo. Koro is that balance of give and take. To the Privatization Commission, the National Treasury, and the entire processes monego bedgo kitimogo privatization should be open and accountable mondo mi strategic asset kaka sani wang'iye ni nikech en gima ne kelo ne jo Kenya ohala. Erokamano ahinya. To kapod antiere kuome CPA lero kanyo yo makare kaka winjo bed ni time mar mondo mi onene otime yor ler kendo jogo manitiere kod to